Dichuo moro ma jahigni 20 owito ngimane ka ji 5 dhi nyime gi yudo thieth bang' gamo tuo mar nyaldiema kata kolera e gwenge ma Sankuli B e sub-kaunti ma Kuria East. Lipota mar kaunti ma Migori George Juma nigi ler mathoth. Kaluwore kod lipot mogol jatend migaono mathiedho kaunti ma Migori Caleb Opondi, kes mokwongo mar tuo mar nyaldiema ne oyangi tarik 12 mar dwene bang' ka dichuo ma jahigni 20 ne owito ngimane e kinde moro ne yudo thieth e osiptal moro e sub-kaunti ma Kuria East. Onogoye mobedo admitted e private hospital moro Kuria East kanyo e Nyabasi East Ward bang' seche 2 kende to nonindo. Kane tests results owuok nikech nodiewo tong'ok to noyudi ni tuo mar kipindupindu ne en godo. Bang' tim nonro mar yango jogo manitiere machiegni kod jalni manowito ngimane, apisas e migaono mathiedho kaunti ma Migori noyudo ji mamoko 5 kod tuo ni mar nyaldiema. Jatend migao mathiedho kaunti ma Migori wacho ni ji 5gi pod dhi nyime kod yudo thieth e osiptende mopogore opogore kaunti ma Migori e kinde ma apisas mag thieth pod medo dhi nyime kod manyo joma moko manyalo bedo ni osegamo tuo ni mar nyaldiema e gwengego. Bang'e ne wachako trace joma ne okele e osiptal kata joma no associate godo ma kane watimo tests no wayudo ji 5 bende mano test positive kendo jogi norwaki osiptal. Orwaki osiptende mopogore opogore, moko orwaki Gonga Hospital, moko orwaki Getembe Hospital kaachiel gi Mother Solvet Hospital. Kaka yo mar geng'o landruok mar tuo ni mar nyaldiema e gwengego kod gwenge mamoko, tend migao mathiedho kaunti ma Migori koro kumo chiemo e liete kaachiel kod chiemo motedi ma iuso e genge apeyni e gwenge ma Kuria East. Dewa her wacho ne jowa ni tuo ni en tuo malandore mapiyo kendo sechegi wakwayo ni mondo chiemo ahoyaye kata mitedo e bath yore mondo kik wabed kwachamo, kendo e gweng'ni endi wasegolo onyo mondo chiemo liete kik bedi. Migao ni mathiedho kaunti ma Migori bedo yango ne gisetero yedhego mag thiedho pi e gwenge ma Kuria East. Wagombo ni pi mondo chwaki ka imodho pi, kendo ne wacho ni waseoro chemicals ma ikete pi mondo kik jogo modh pi manumu mabiro miyo gi bed gi tuo mar nyaldiema kata kipindupindu. Muoch mar tuo ni mar nyaldiema e gwenge ma Kuria East itudo kod nok mar pi maler ka thoth oganda e gwenge mag Sankuli B ma tuo ni koro muoche pod tiyo kod pi molil mawuok e aoche. County government ma Migori bende temo kunyo kisimbe. Last financial year ne gikunyo kisimbe 30 across the county kendo ma mpango ma pod dhi nyime. George Juma, Ramogi TV, Migori.